Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andrew Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni daktari marwa osechopo e studio, obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye to en laktar molonye weche magi kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. An iluonga ni Levi Onyango Juma kaka nasewacho chieng' manan kama mokwongo. Awuod game akala mane dala wa kuma onyuolae kende kuma dake. So moro chai wacho ne nango in laktar molonye weche mage. An psychologist. Teneni ma laktar ma wathiedho gigo machal ndo pach dhano kata dangni mag paro, tuoche go mag dangni mag paro mage tuoche go mwathiedho kachiel kod watimo nyaka counseling kod thiedho jogo manigi shida mag yedhe mameroji kata yedhe mameroji. Wan gi facility mwathiedhe jogo manigi shida mar yedhe mameroji go iko kendo gi jogo manigi tuoche mopogore mag dangni mag paro. Erokamano nya daktari. Koro tialuongi ni Dr. Levi, Dr. Juma, kusuti aluongi ni Dr. Juma. Dr. Juma. Erokamano nya daktari. Amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar kendo kaka iwacho no ilony e weche mag tuoche mag dangni mag paro, weche mag yedhe mameroji kod gik makamago. Kaunda her mondo mi wagoe mbaka kotenore kod borderline personality disorder mabende kane wang'iyo ni pimo na kata ni en midhiero mag juogi kata en chandruok ma onyalo chalo weche mag juogi kod gik makamago. Kaka ngani juogi bende wanyalo wacho ni en tuo mikelo ne ngato ir Dr. Juma mondo mi ong'iye kaito bro ng'iyo ni en chandruok machalo nade. Borderline personality disorder en ang'o? Borderline mokwongo adwa ni ng'iye kaka wach no dhi kanyo kaka iluonge ni borderline. Adwa ni poge diriyo ikaw mokwongo border kod line. To abro mi example kapok adonje tut mare mar borderline ni sama ini ukaw ka ng'at ma ini border mar nam konchiel nam to konchiel ndie mach to ini dier gigi idwa choose kanye ni medhien ineno nikech kidhi mach idhi wang mach be kidonje pi be kiwacho ni dwa donje ibro timori nade idhi nimo koro ini diere kai in confused oking'e ni dhi kumane mane gino maluonga ni borderline personality lakini mano tatiyo gi mar example gino matemo ga wacho ni ng'at manigi borderline personality disorder manyiso ni emotions mage gi feelings mage kaka ng'ato gin gigo ma very unstable. En unstable nikech ok ong'eno dog koni kata dog komane kumora mora ma feeling no kata ma emotion no kete owinjo ka nitie pek e dende to wabro lero gi ni emotions mawacho gi to gin mage tang'o ma miyo ng'ato winjo e yo mowinje mawacho ni kumora mora ma emotion mare odokie owinjo ka nitiere ang'owa nitiere pek kendo neno ka en gima hinye en owuon. Emotions mano en dho kizungu kata dho ngere. Adwa ni mondo mi kaka ipimo nwa ranyisi chani intiere e diere kata intiere tong' ma koni intiere kod nam koni intiere kod mach kori ne diere ka amano koro borderline kaito personality disorder kaito wacho kacha ni samoro gin emotions teneni kaka wawinjo gik moko kata kaka waparo gik moko kata kaka wakaw gik moko moro ken kamano en nang'o? Koro we mondo wachak gini gi personality mondo dhano winj gima watemo wacho kai. Personality kwa wacho gima personality en gino ma miyo wanyalo pogo ng'ato kaka Ruth kuom Juma. Timbeni kiti gi timbeni wacho ka ni dhano kiti gi timbe gidonge kit Ruth gi timbe Ruth ma miyo ng'ato ng'eyo ni gini ka ng'ato wuoye wach Ruth to ng'eyo ni Ruth cha en ga ng'ama kama en ng'at ma iye nyalo ga wang' piyo ka ikwinye. Nitie ng'atno maka ikwinyo to onyalo paro kapok iye owang' e yo ma Ruth nyalo timre nadi kendo in bibro ng'eyo ni wach moro adwa wacho ne mama ni lakini ka wacho ne wach ni wanyalo ga wuok kanyo ni watimore nadi wagore nikech kako dhi react kata kako nyalo dhi kawo wachno opogre gi kaka Ruth dhi kawo wachno. Mano e mwaluongo ga ni personality mar ng'ato. Koro kwa wacho personality disorder kapok wachopo borderline personality disorder. Personality disorder gin kit dhano gi timbe dhano mamiyo dhano bet dilgodo bedo matek i ogandawa. Iyudo ka ng'ano nigi timbe negi kite miyo dil kode kata yot kai nyalo bedo matek samoro go tek matin oteka no tek oteka chuth neno. Koro mane mo wacho ga ni
ng'ato nigi personality ang'owa Disorder. personality disorder iyudo ka approach ka mondi approach ng'ani mondi dhir ng'ani wachne gimoro unyalo ga chwanyore timbene kata kaka mogudake ni yudo kudake group udake community iwinjo ga kani wuod ng'ane maka ng'ane cha emo kawo gwend ng'ane maka ng'a ineno uwacho ga ni ng'ani jakuo lakini ntiere ing'e ni ng'at manigi ng'at manomol ok dhi ka fwinyo jikoni giko gikoni gigi moko ok gin kaka waneno gi moko gin tuoche makikawe akawa ni ng'ane timbene richo nyaka ng'eni to ngima koso tuo don kata gweng' ineno ka ng'ato wacho ni ka ng'ane kacha wuod ng'ane moro nigatie ma timbene obet kama e bewere uru kata kanya in gi nyathi mo manyako miwinjo ni wuotho gi wuod ng'ane to iwinjo ka iluor kaka janyuol otek manade manyiso ni mano timbe ng'ani gi kite kako ng'eye o defy social norms ma dhano ni kako nego beni dhano timre nade dhano to mane mwaluonga ni personality disorder koro personality disorders gi to gi ng'eny to anyalo kale achiel piyo apani chat moro nitie mwanyalo ng'iyo mag types mag gi apani seche mokelo chat to pod inyalo kalo nwa ni gin types machalo wan gi types mang'eny mathoth mag personality disorder mokwongo anyalo wacho ni antisocial personality disorder antisocial personality disorder gin jogo ma rules kata chike moketi monego beni guide dhano ma dhano dak go maketo kwe e oganda dhano gionge ga gin rules go mag ok apply ne gin en ng'atno manyalo ka onyalo chwanyi onyalo kwalo giri to be onge okonya winjo marach gikelo chaos e oganda dhano ineno timbe gi en gikelo chandruok e kit ji o gikel kwe kata matin en to ng'eny gi thoth gi be yudo ka ni jela manyiso ni personality disorder mar gi no o lead gi to criminal behavior moketo gi ang'owa ijela mana nyalo wacho ni antisocial personality gi defy the social norm mami waluongo ni antisocial aeto ntie moko inano mar adek kanyo wacho ni histrionic histrionic gin jogo ma ong'eya wacho ni ong'eya kiyudo kuma ji ochokre to ene midwano winje ene modwani mondo winje ene moriek moingo ji ene mong'eyo moingo ji ene miwinje bendu nyaga dhi mkutano no to kirwakri maber moloye tubroko sana mano bende ni chandruok mano chandruok waluonga ni histrionic kineno konde kanyo ni excessive emotionality and attention seeking manyiso ni ene modwaga ni mondo winje kama ji wuoye kata rambe kudhiye ng'ato golo pesa mang'eny moringe tuneno ka nitie akiani bawacho gik ma iwinjo ochwanyore kichwanya koro mano histrionic personality disorder ayeto yudo ka jok manigi histrionic gibe gitemo ga rwakruok moro ma miyo kokalo kumoro to ng'ato nyaka notice ni ng'ane okalo kai kata perfume kokete dende to kokalo kumoro tiwinjo yo molosre godo moloso godo yani en waluonga ni compulsive attention seeking nyaka ng'ato ng'e ni ng'ane ni kai manyiso ni mabed ka tuo daktari mago gin tuoche maluongo ni personality disorder okay mano narcissistic narcissistic gin jogo ma gin gionge huruma onge en gimoro ni kat inyalo ga yudo shida matek kata inyalo ga miye news moro ni ng'ane wuod ng'ane otho tino ko nyiero kata olinga be ok chalne ni gimoro nitie motimre kae marach aeto in be ginyaga inyo ji kapo ni en ng'at moro ma un go e close relationship otimo ni gik moko mipenje ng'ato ng'ani mato dhano na inagani ineno onge gino maluongo ni empathy ok onyal relate gi shida ma ng'ato ni godo narcissistic aeto bende gikawre ga ni gin e jok oneno ka en important ahinya ma jomoko gi unyalo bet kando en places self waluonga ni self importance gi kizungu manyiso ni gimoro amora revolve around them ene mobiro mokwongo kantie gimoro michiwo kumoro tene monyako tim nade ene monyaka miye gino mokwongo nyaka obed e front line I above all mano narcissistic personality disorder moro cha waluongo ni avoidant avoidant no to gin jogo moluor bet gi ji kumoro gi ji isolate odono beda kende winjo ko luor gi interacting gi ji nikech ang'o ang'atimore ka mago gin ga kaka wacho ni social maladjustments gi dho ngere manyiso ni
nitie gik ma jogo sama wabro ng'iyo causes mar personality disorder gi wabro neno gimo miyo ng'ato nyalo bet kamano. Ang'o ma miyo ng'atni en kuma nitie social gathering ok onyal wuoyo. Nitie ng'atno makata kimiye microphone ni mondo address ji e mbele kanisa kacha to ok onyal timore nadi, ok onyal chung e mbele kacha mo wach mora mora. Mago jok ma wan ge oganda wad. Manyiso di daktari seche ma ng'ato dwa ni mondo mi ong'e ahinya makochopo tene monyalo kawo microphone ne monyalo wuoyo kit rwakruok kako rwakore godo mano chandruok kapo nono ni kendi chaki ikaw step chien mano bende chandruok. Ing'eni nitiere kaw step chien to nitiere kaw step chien manyalo affect ngima mar dhano. Nikech kapo ni ya nitiere function moro monego be ni address to okanyal address function ok ni nikech akaw ni kora dok chien matin lakini nikech an gi wuoro more iya matama dhi chung e mbele dhano kacha mondo awach nang'on awach gi monego awacha. Dongi neno ka nitie shida mosebet kanyo nikech nitie information monego be namiyo jogi to katimore nade ok amiyo gi information. Personality disorders gi dhano duto be kiwinjo ka wuoyo tinyalo paro ni to an dong an duto an kod gigi duto ineno ema nadwa penji lakini lurega gi gino mwaluongo ni extreme kodhi ahinya kiwango mane maluore address ji kiwango mane maluore interacting gi ng'ato kiwango mane ma an very shy mokanyal approach ng'ato mondo awuo gi ng'ato. Dependent personality disorder. Dependent gin jogo ma gi lack a sense of self responsibility. Manyiso nodwa ni en gimoro amoro timne. Ok onyal kawo responsibility kaka dhano. Kendo giluoro ga gin gi moro ma bobro ng'iyo mwaluongo ni fear of abandonment. O depend kuom janyuol kata depend kuom chuore kata depend kuom chiege very much to ok en dependence in terms of ni waloso pesa kata ng'o kata mana emotionally. Ma en shida mora mora ma en godo mar paro kata onge decision monyalo make en owuon. Emo milongo ni dependent. Gimora mora motimo nyako penji. Iwinjo? Onge decision monya make kende. Kata kodwa tedo. Watedango. Kata chiemo ni kanyise keto. Mae mwatedo. En very depend onge gimonyalo timo en owuon. Kos modwa time ngimane mano ng'ato mabro wachone. Karia modwaro pasu mana ng'ato mabro timore nade. Samoro kata law modwaro wako kuguki ot nyaka in mibi wachne ni mai law mara. Mane miya wacho ni extreme mar gigi ema miyo nikech onge shida ka udak gi ng'ati ot kacha chande tinyalo ga penjo ni to kawuoni winjo kidwa chama ang'o sapa watedango donge mano is very normal. Lakini ka en gino mipenji ga Monday, Friday, Tuesday kila siku onge chieng' mang'ane nyalo wacho ni koro decision madwa time life nani adwa make kenda. Ema wacho ni submissive and clinging behavior related excessive need to be taken care of. Manyiso ni in gimi nyalo kaka nyalo take care of mari kendi no to that is something manyaka wach ni nikech ne wawuoye weche mag nini mag yedhe mameroji. Jogo matiyo gi yedhe mameroji gitendega to have that kind of personality. Manyiso ni en ng'at maduong' lakini odwa ni rite ka nyathi. Iwinjo wachno. Gin ga tabia no ni en odongo ga gi ng'ato. The more mitiyo gi yedhe gi the more moketi ma okinyal bet gi that independence kaka ng'ato. Okinyal ritori ni uwuon. Makata wuoche mirwako kata mana inaweya ma kijana maduong' ma ja university rwako mine motimore nade emanyione. Iyudo kaka nyokoro nitie ang'owa nitie chandruok. Schizoid. So schizoid gi avoidant odwa bedo ga machal nikech gin mano be mano mana mar detachment. Iyudo ka ng'ato dwano bed kende that isolation. Aito wan gi paranoid bas. Paranoid kae tabro wache gimo matin distrust gi suspiciousness. En ng'at maka un godo to pache goga ni in gi ill intention kuome. Idwa inye. Ma ben chandruok daktari. Isiko mana ni ng'ane dwa inya. In ga gini amane koda. Mama na utimona kama mondo gima kama otimre nade? Otimre na. Ineno. Mano waluonga ni paranoid personality disorder. To onyalo ga bedo to an extent ma onyalo question. Onyalo biro mopenji ni to apenji ang'o miyo ni wacho ni school ni mamonda dhiye. Yutera school kama mondo udwa tieka ineno.
puotha kacha cha ang'o momiyo nopidh gima kama chacha timre nade e puodho kanyo uketo gino kanyo era to ngama ere to be ang'o momiyo utera e puodho cha ang'o momiyo utera e puodho cha to jomoko to ni konya utera kocha koro ino ka en ng'at ma suspicious gimoro amora around them sasa obsessive compulsive personality gin jogo manigi gihero gik moko motimre e yo mochan to an extent ma onyalo affect ng'ato nyaka wang'e nikech nitie gima waluonga ni obsessive compulsive disorder OCD to nitie obsessive compulsive personality OCD is extreme OCD iyudo ka ng'ato kodonji ot to nitie ritual moro manyako tim onyalo yudo ni ogo dhot didek tap tap kata o switch light didek aeto oluoro ot dibiriyo aeto odhi owacho wach prayer moro nitie ritual moro mane en gi timbene moko ma kineno tipenjri gani to kendo ki disrupt that pattern onyalo ga bet gi gino mwaluongo ni psychotic break inyalo ga hinye en ng'ama inyalo tero hospital mano OCD ki disrupt pattern ong'e ni saa modonji ot light nyako switch didek 1 2 3 kendo kwano aeto luoro mago nitiere aseneno ma kiketo ne chae kata kaponono ni en chae gi kikombe mantiere gi sosa tiketo bathe nyako kaw mi ketne ma kata ka onge costa to nyako many costa mi ketne ma ka onge to mano kikombe madho chai no mano ko bimulo bas mano kore mwaluongo ni OCD to obsessive compulsive personality ma to enana ni ng'ato ero gike mondo bede yo mochan ma kokoyudo gi e yo ma oyudo gi eno to be unyalo bet gi chandruok lakini en onge rituals schizotypal mae koro discomfort gi relationship kae abro ng'angio perceptual distortions goeko gi eccentric behavior so schizotypal en koro chalo ga mental disorder it's more of mental than personality manyiso ni ng'ato nyalo bedo ma paranoid ma wawacho cha moneno ka distrust nitiere e iye kanyo aeto jogi bende gin gibet gi rituals ka be koro donje e igi gi believe ga ni ginyalo perform en gi supernatural powers moko monyalo kata ng'adi winjo ka ng'ato wacho ni nyoro nya wuoyo gi Yesu iwinjo anyalo koth nychwe anyalo timore koth nadi gigi aneno en gi some supernatural powers monyalo mane mwaluongo ni distorted cognitive or perceptual distortions. Ero kama na daktari chenro penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo RAMOGI TV kama wacho ni ngima en mwandu kawuono wang'eyo personality borderline personality disorder mabende daktari otemo ng'injo nwa kidienje mopogore opogore wakawo yoyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni omiyo kik isud kata matin. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Angol gitienda koni, lakini viato le. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saboro. To ibonwa igeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana. Ere kaka wadhe gore gi jogi yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala ching. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Koro en higa achiel. Thuolo minyalo ndike sigana. Ramogi TV. Ne wabiro ka waduong'o, to nikech in imiyo warieny kendo sani nyathini dhialo higa achiel. Kisumu pacho. Chop modi rom gi jolendo magi Midhiero ka wadhialo higa achiel kaka Ramogi TV. Tarik 1 wabobedo gi chenro mag weche thieth kata medical camp. Tarik 2 wabobedo gi chenro mag sumruok paro kod jo bodaboda. Kachiel gi chenro mag tukadhula to kod mamoko. Kambi mar Royal Media Services duoko ni erokamano ka wadhialo higa achiel mar Ramogi TV. Penj laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wang'yo kacha borderline personality disorder. Daktari otemo ng'inje yore mopogore ageno ni kidieny mokwongo no iwinjo maber. Daktari, manyiso ni gigi duto te ka ng'ato oneno kata kodhi ahinya to mano en chandruok, en tuo monego bed ni ng'ato dhi neno ne laktar. Okipimnwa ni kaka oganda kata society. Statistics chal nade mar jogo mantiere ga kod mantiere kod borderline personality disorder gi? Borderline personality disorder asenene clients kata mago masebedo godo, lakini statistics mage ni piny ka mopogore gi disorders mang'eyo kaka mental kata mana social disorder. So disorders ng'eny. Borderline anya wacho ni 3 to 5% mar population nyalo bedo gi borderline personality disorder. To bende mano nyalo timore nikech inyalo yudo ka namba no ni piny nikech majority of this gigi ng'enygi dhano kong'eyo ga ni gin ang'owa ni gin tuoche. Koro yudo ka statistics mwatiyo godo gin mago ma wan godo kata ministry kata jogo mwaseng'eyo mobedo confirmed ni ng'ani nobiro ma diagnosis mare en ang'owa en mar borderline. Lakini yudo ka dhano mang'eny nigi gigi to gini uti. Dhano kong'e ni mano chandruok mar ng'ato. Lakini we wang'iyane symptoms mage manyalo nyisi ni ng'ato nigi borderline monde ka dhano ng'e gima watemo ga wacho kai. Instability no to en marango gi marango. Erokamano ahinya. Kanye ma obodhi achiel kachiel mondo minse ni ka ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich ni entiere kod borderline personality disorder. Mabende sipimonwa ranyisi mane miyowa ni ng'ato chal ng'ama ntiere tung', entiere e dier mach gi nam. Atende ni timbeni, yoreni, kakidak, ena akiriki, kidholo maber wache ni akiriki. Ma ikia ni chom koni, ikia ni chom koni. Ranyisi mage makineno to nego beni chich ni tiere kod borderline ranyisi go ging'eny to wabro ng'iyo maybe ochiko mag ranyisi go eko.
To mokwongo mabro chako godo en unclear wabro luwe aluwa kaka entien. Unclear or shifting self image. Mano ng'atno ma kaka wacho ni ani boda. Ong'ama duong. Ene tong. Ong'ama duong. Lakini yudo ka thapki, thapki ntie nini moro ma waluonga ni thapki Ramogi kae. O identify gi character moro e thapki kanyo ma pache nyise ga ni mano en. Koro chako o behave ka ng'atno. Kata samoro yudo ka o behave ka nyathi matin. Pache cha osenyise ni wewe ni mtoto mdogo. Ini ni nyathi. To bro wuoyo kaka nyathi. Obro behave kaka nyathi. Obro timore kaka nyathi. Kaka ng'owa. Kaka nyathi timore. Manyiso ni image mare ma en godo chande owuok kuome. En ose develop image moro mar ng'ato nono ma ok en. Tiyudo ka o believe ni mano en. Kendo kikiwacho ne ginyalo gatemo wacho ne to meri timri nadi ang'o matimi mitimori ka nyathini. Ok iwacho ni notimore ka nyathini kech yudo koguodo ume kata notimango. O behave ka nyathi kendo believe ga ni sechego en ang'owa en nyathi. Mano gino mokwongo. Shifting self image. Image mari kaka mar Ruth ni kori neno ka inan. Kori behave ka an. Be inyalo wakora luoti ndaka kaka luoti inyalo kata mana rwakruok. Inyalo yudo ka ochako rwakruok mok mare. O develop mano en chandruok. Mano chandruok. En ranyisi. Mano ranyisi mokwongo. Unstable interpersonal relationship. Tendeni? Mana bro riwe gimwa luongo ni fear of rejection kata abandonment. Unstable relationship manyiso ni interpersonal relationship and relationship no mar ji ariyo. Interpersonal mari koda. Koro ka wan e hera wan ji ariyo. Anyalo chako bet kodi hera kawuono. By next week wasewere. Iyudo kaka by next week no wasetimre nade? Wasewere. To samwa were no ok wawere yo moro maber. Kama miya wacho na adwa kete gi fear of rejection kata abandonment. Aluor mokanyal dwaro ni mondi weya. Tase passive pacha ka pacha osemiya ni ng'ani nyalo timre nade? Ng'ani nyalo weya. Koro gima kwongo timo en ni awe ng'ani ka ng'ani poko timre nade? Ka ng'ani poko weya. To sama we igani to wawere gi lweny. Ok wawere yo mayot. Iwinjoga fear of abandonment kata rejection. To nyalo threateni. Kose passive ni to samoro bubiro gi paranoia. Ok obia ni itimo gimoro monyiso ni wawe kata nango. Obira gi luoro moro ma en godo wuon ma in gimitime to onge. Kata samoro iwuoki weya ot kanye dhi kumoro sama koro angi duogo cha. To en iwuoki dhi kanga. Ang'o miweya ot ka kenda tindo kidani wawuoth kodi. Timbe nigi ang'eyo. To en lweny. Maka ng'eneno ranyisi gi ma en ng'ama tuo. Mano shida. Ineno. Ing'eni ka wan gi relationship wan ji ariyo. Nitiere yo mwawere ma wa understand ni gini otamore we watim nadi we wawere. Lakini nitie moro ma ka weyi tinyisa ni in koro idhi timri nadi idhi witorie buo gari kendi gona simu ka in stage awinjo ka mtokni ywak pip umeniwacha utajua ujui. Mano ng'ama tuo. Mane boda mane mumia wacho ni en e kind match gi emotions mage ok ong'e ni mondo ket kanyo. To gima nyaka ng'ato ng'e ni tuoche mang'eny mag gini gijiwega ni ok ging'eyo ni gin godo. Lakini state mang'ano nitieno o feel kama intieno kendo ng'e ni en gi shida. Ok ji duto ng'ega ni gin gi shida. Lakini most of people manigi borderline ong'ega ni en gi chandruok nikech gino hinye en owuon. Samu feel kamano mogoni simu konyisi ga nada witra kaino. Ong'eyo ga gimo timore nade? Ong'eyo ga kako feel sechego. To sechego daktari nyisa mane manadwa penji seche motimo mani okotimno buogi tende ni embo ikore ni kodhi marach to nyalo nyumore. Okotimo buogi. Matimo buogi ka mano waluongo ga psychological manipulation. Ng'ani ok manipulate. Ng'ani nyalo ga witore buo gari. Okay. Wadhi nyime gi ranyisi. Mood swings mag borderline iyudo ka sani wabet within 30 minutes. Isebet mamor kendo wanyiero wago mbaka. Gimoro mabro wacha imbaka kanyo mabro ok bidonjo kodi maber kore ywak. Kenda ka ganduru maber. Ywak maber. Aye to gino kiseywak mi ileng kama e kori beta ng'at mo masad.
Koro winjo nyaka in ng'at ma oboeka. Tiende nitie kaka moods gi nyalo lokore. Mood ni lokore within 360 to lokore matek. Lokore matek kabisa within a very short period of time. From amor, ayuak, kora kuyo. Magi ng'eni gin emotions adek mopogore dichiel. To ko bibet kamano ni the whole day. Ena within 30 minutes no kende na ng'at masawa. Koro mane mwaluongo ga ni mood swings. Impulsive and self-destructive behavior. Impulsive and self-destructive behavior wan gi examples kaka timbe maganjao ma itimatima abalabal maonge kata protection. Iyudo ka ng'ato nindo gi ji mang'eny maonge kata mana okoritore yo moro ma kata ka en driving to drive moro ma onyalo careless kata onyalo ga drive komer most of the time kata onyalo ga madho kong'o yo moro ma nkech gima miyo ng'ato emotions gi duto ko bet under one roof to gi overwhelm ga ng'ato gimbe gi turi gi winjo ka koro piny pek ni to ng'eni onge ng'at mohero winjo ka piny pek odwa ni mondo emotions go timre nade owuogo dhiyo. Koro mano miyo ng'ato nyalo engage self destruct samo dhiga kotim anjao ni mano en yo mare o expel go owega ni mane kako relieve tension moro mowinji dende cha kata samo riembo gari mager matek ahinya no oneno ga kantie energy moro mo release mogolo kuome. Koro mano e mwaluonga ni impulsive kata self destructive behavior. Self harm and suicidal. Kaka wacho ni samo winjo ko expel energy cha ng'at ni ka yo wang nitie moro mabro ng'iyo kuma iluongo ni anga akiani bend ka asanene kamoro en ng'at ma ka yo wang mondo mi kiko winj ka yo wang ing'eni ich wang en emotional reaction en feeling awinjo ka afeel ka ya wang okodwa ni mondo winj ka ya wang obro ka pala tiyudo ko timre nade ong'adore kata wembe. Koro samo ng'adore ko winjo lit cha lit no miyo ga feeling mo feel ga mar ich wang cha dok piny. Mana aseneno kendo asebet gi kwanyala wacho dhi abalabala lakini chieng' moro kwaduogo na ko yie to nakel ni ng'at no mosebet kamano wasewuotho kode kendo sani o improve to ipenje to wacho ni nilisikia tu hasira zilinishika nikachukua chupa nikapasua nikafanya nini to ng'ado muti makoko yudne kony mapio to nyalo to. Koro mano is one of the ways mwang'iyo ga go borderline self harm. Ng'ano manyalo hinyore kata ka en sad to kodwa winjo ka en sad o believe ga ni physical pain moketo kuome cha bro stop feeling mar emotion mind mo winjo mar kuyo no. Koro yudo ka ng'ato king'iyo lwete ka to ni galama mang'eny mag pala mo ng'ado kata mana ng'ute nitie mang'ado ng'utgi nitie mang'ado bamne kata gi wembe neno koro this en a serious disorder monego beni ok wang'iya kaka wacho ni mach gi namcha mane kako chando koro dong'eno ka kwa wuoye border no ine border mar emotion mari okidwa winjo kamano koro wakete physical in between self harm. Koro yani self harm bro yinyi to emotion chabe pod bro mana yinyi emonya wacho ni nwando gitedendi ine diere kanyo ikiaga ni ket physical ni koso to sama gitimo kamano ong'eyo ga no ohinyore en aware ga ni ong'adore ok ni en gimo kong'eyo mano en self harm. Explosive rage ma wacho cha asira no nitie kaka chwanyi to nego beni react asira en gima ber samoro bende asira no miyo ga ng'ato ng'eyo ni okone nitie line moro moko nego beni okros kod wadonge lakini nitie asira moro malokre dhao maka wacho gimo matin moko donjo kodi maber to koro wan jok magore ngumi ot kai to mane asira ma borderline ng'at manigi borderline en nitie gimo manya timre kata ka unu chiemo chamo sapa kanyo to nitie wach mo ng'ato wacho to chiemo no koro ng'ama bro chame mocha makendo en lweny makata chiemo kori puko kucha to utemo contain situation no to be okuneka kunya konyo ng'ani mano emoluonga ni explosive rage manyiso ni kako react onya muoch sasa onyaga muoch sasa gimo matin to nyalo muoch ni dysphoria kata feelings of emptiness. Feelings of emptiness no en winjo ka gima koro hope mar maisha onge
Iwinjo ka gimirumo. Iwinjo ka gima geno onge. Ichopo nam, ichopo iboeka. Onge gima maber mipani nyalo timoreni. Nyalo timoreni. Iyudo ka hope mane in go matin e life cha. To iyudo ka symptoms gi ng'ato kon chuno ni nyaka bed kod gite, lakini mano wabro ng'iyo kwa donje diagnosis. Koro wabro tieko gi mar loss of touch with reality. Loss of touch with reality no bende mwawacho ga ni koro kane ming'e ni ng'ato koro pache kata obwongo mare onge masawa. Ing'e ni en ng'ama tuo. Manyiso ni gik mowacho mae nyalo biro kata gi hallucinations moko mane wawacho last time kata delusions ma ng'ato wacho gigo ma onge maana. Samo feel empty no, gik ma feelings of empty no nyalo kelo pache, nyalo miyo obwongo mar ng'ato koro owinjo ka ok en sawa. To chako wacho gike duto. Erokamano, kik idhi mabor, kik isudi waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime gi kamwa we godo no. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waya makosi, apenjo ka bende nyalore, udhi adhiya to an adong' kae. Doho ng'ado ni piny owacho kik dhi nyime gi chenro mar kele pacho ka chiemo ma olos gi nyinyo ma otisi ni GMO. Today, the 28th of November 2022, we are starting the national exams, KCPE and KIPSEA in Midhiero country. Jopuonjre ma jo grade 6 kod mago ma jo klas 8 chaka yanga penj magi e pachuka. FIFA is making it clear that issues relating to investigation, issues relating to judicial processes remain alive. Riwruok mata adhula e piny mangima FIFA gikone owito oko kum mayande oketi ne piny mar Kenya e tuke mag adhula. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Daktari wang'iyo borderline personality disorder, ipimonwa ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bed ni otuo. Samoro gik moko nyalo timore ne ng'ato. To jogo mantiere machiegni kode maneno ni ato ng'ane momuoch ga muochani ang'ati mega kata ng'ane ang'o momiyo sama tin mood ne oselokore ma no mor. Mago gin moko kuom ranyisi miwachonwa. Kato bende seche ma ng'ato nyalo kawo kido kata timbe ng'at moko mare to rwako ni mano mare, mano be nyiso ni en achiel kuom chandruogni. Kar moods ka achiel kod bedo feeling empty ma ng'ato ok owinja ni en dhano, winjo ni nitiere gimoro marach kode. Otenore ga kod chandruok mar bipolar, ka bende wanyalo ng'iyo mana matin nono pogruok e kind ariyogi nyalo bedo mane mondo mi ng'ato confuse ni en maa to ok en maa. Mokwongo disorders gi gibedo ga divided into categories. One gi mental disorders, one gi mood disorders, to one gi personality disorders. Bipolar okay na personality disorder. Personality disorder kaima wachako bote wang'iyo gite apar donge to ka waneno bipolar kanyo. Now difference mantie gi bipolar gi borderline ni yudo ka borderline en mood ma kaki wacho ni mood mar gi fluctuate no. Mood mar ng'at man gi borderline bro fluctuate within an hour. Osebet momor, osebet ma yowang, to osebet ma sad within a very short period of time. King'iyo bipolar nigi mood mar ng'ato ka en ng'at ma depressed
to bedo depressed for an extended period of time. To bipolar obedo accompanied gi moods ariyo. Wan gi depression to wan gi gino maluongo ni mania. Mania en ng'atno ma en hyperactive. Iyudo ka energy mar levels mag ng'ato ni malo. Owuoyo mang'eny. Nindo bende oyudo ka nindo mare be nyalo bedo gi shida. Manyiso ni en ng'ano ma hyperactive. Ka en wach tena en wach miwache ndalo adek maonge non stop. Tiyudo ka bende nindo gino nyalo interfere kode makata nindo. Ok onind maber. Ng'ato nyalo koso nindo ndalo adek. Pok omiyo wang'e moyudo nindo gotieno kata godiochieng'. Manyiso ni en very hyperactive. Mano waluonga ni manic phase. To manic phase no nyalo extend between 5 days to 7 days. Constant. Maonge ni en sama en depressed. To duogo piny ochako oduogo normal. Kendo duogo odonje depressive phase. Bipolar gi wan ga gi bipolar ariyo. Wan gi bipolar 1 gi bipolar 2. Bipolar 1 ema niga gi manic phase mang'eny. Miyudo ka ng'ato en energy ni levels ni malo wuoyo mang'eny. To bende ginyalo ga bet gi suicidal tendencies within that period of time. Kendo gibedo jogo ma very destructive. Kendo lweny nyalo ga bedo. Ng'at manie manic phase kata lweny, ayany, nini mago duto okoluor. Lakini kake wawacho no, mania can cause excitement, psychosis. Sama ng'ato nie mania no, mae sach miwinjo ga ni ng'ato nigi breakdown. Minyalo ga tere hospital. Nikech gigo motimo kacha gin gigo manjao ji. Kata ka en wuoyo kata yanyo ng'ato to boko badhe. Buwewe marach. Gi ng'at mora moyu manic phase. Mano kelo ga shida ma ng'atni inyalo ga yudo kitere hospital. Depressive episodes mago nyalo kelo depression. Miyudo ka ng'ato ni very bored, onge gimo dwa timo, onge any motivation gi ngima kata drive mamiyo otimo gigo. To kaka wasewacho cha, emotional depression, borderline ma waseng'iyo mwayudo ni en instability, moods ni gin unstable ni, lakini gin in a very short period of time. Mane difference maniga tie clear mar borderline to kod bipolar period ma ng'ato betie. Erokamano. Daktari ng'ato seneno ranyisi gi samoro nene kuom nyathine kata kuom jaode, samoro kuom nyamin gi kata wadgi, to kele iri nikech no winjo ka wawacho weche maga amaga borderline personality disorder. Ere kaka itimo diagnosis? Ere kaka ing'eyo ni ng'ani to chandruoge en ma nikech ne wan gi kidienje mopogore cha. Ere kaka ibong'eyo ni chandruoge en ma to en ma ang'o mibotimo ne ng'ani? Ere kaka ibotimo examination kata mondo mi yud diagnosis? Mokwongo diagnosis mar personality disorders mang'eny itimo ga ka ng'ato sechope higano mar ng'ama duong'. Teneni toki gina 18. Toki gina 18. Manyiso ni wawacho ga ni sama nyathi pod dongo cha, personality mare pod timore nade? Pod dongo kode. Koro kidwa ga nyiso nyathi ma nyaja higni 9 ni en gi personality disorder. Though nitie personality disorder ma biro neno ka pod ng'ato tin, kaka antisocial. Ma wacho ga ni destructive. Nitie nyithindo ma ot ka enonjao ga ot. Oidho kae otimo ga break gini ogo wadgi kata school iwinjo ka in gi shida mang'eny. Koro inyaga neno tabia machalo kamano tiwacho i-deduce kendi ni nyathini possibility mare mar bedo gi antisocial personality disorder koduong' nitie mamalo. Diagnosis kaka watimo, nyaka ibed gi characteristic symptoms ma wang'iyo ka. Nyaka ibed ga bich kuom symptoms go. Ok ochuno nyaka ibed kod symptoms ok gin duto, lakini kiyudo abich kuom symptoms go e ng'ata achiel, to nyaka bed ni gini osebedo consistent for probably a period of 1 year. Osebedo kamano within a period of, ok wanyal wacho ni koro mood ng'ani nikech osebedo ko change within the last 1 month kama osechako ng'ado lwete ni koro wawacho. Nitie jok moko maluonga ni attention seekers. Manyiso ni gik moko gitimo ga mondo gi seek attention mari. Awacho ni ng'ama nigi borderline ok otim gino ni mondo ok manipulate. En gima otimo kong'eni odwaga mane kaka gima pache gi dende nyise ni mondo tim nade? Mondo tim. Mano ok ng'ama buogi. Koro pattern no nyaka wang'i. Assessment tu ibro timo kikawo history mar ng'ato. Kalure gi kaka osebedo nyaka no bed nyathi kaka odongo gi gini kumoa gi kaka osebedo within the last 1 year. I arrive at a conclusion kaka practitioner ni mae nyalo bedo borderline, mae nyalo bedo antisocial. To ntiega screening materials mawacho ga. Profession kai wan gi screening materials mitiyogo. Ok wabi pimo damu yako, lakini ntie
structured materials mwa watiyo godo kwatimo go assessment gi mangato bro arrive at that conclusion ni ngaini nigi borderline ngani nigi borderline to onge bipolar ngani nigi bipolar to onge angowa nikech ido ka gidwa bedo mochalre to kata ka in borderline mane nikech ni pimonwa ni bende pogruok bende nitie kaka gipogore koro mane kaka itime to nyaka obed ngat ma en above 18 nyaka obed gi symptoms gi abich to nyaka bende obed ni symptoms gi osebet go for a period of 1 year. Daktari gini bithiedho personal borderline ni bende bithiedhe to kapono ni thiedhe nango nikech ka gimoro kaka kwang'yo ranyisi ka unclear kata shifting of self image oneno gimoro aminga to kaore moketore kanyo ong'yo kata kuom ranyisi okaw kata kaka niwacho ni kuom ranyisi kata in taketo da kaka in idhi thiedh nango kaito weche mag mood swings explosive rage ich mawanga gi samatin to muoch kendo kaka wache no ber ni explosive rage gi mood swings nitie gino maluonga ni comorbidity comorbidity manyiso ni ngato nigi tuoche ariyo dende mopogore lakini tuoche go interact abro mi example mangatno mamadho kongo to en gi bipolar okibi thiedho bipolar tiwe madho kongo nikech gigi duto gikos one another koro borderline personality disorder ka symptoms gigi ngeny to kwase identify ni magi symptoms mag ngani thieth mar borderline mokuongo okabi wacho ni en thieth to aba wacho ni management eno bedo managed ingendi personality mar ngato en gino mokinyal change kech manen en gino mokinyal timre nadi okinyal loko kit ngato gi timbe ngato 100%. Lakini nikech koro timbe jogi gi disfy social order gimiyo bet kod gi tek kata dak kod gi tek management nitiere okabacho ni thieth abacho ni management mokwongo nitie gino maluongo ga ni DBT, dialectical behavior therapy. Mano is a technique mar therapy mantiere e psychology ma psychologist ong'eyo kendo somo maki kelo ne jatuo manigi borderline personality disorder. So mose confirm ni ngani nigi borderline personality disorder to bro kete that kind of therapy so pogro wan gi DBT, CBT, psychoanalysis gingen koro identify to tuo kata disorder ka disorder nigi therapy mare ma mikete ngato koro kiyudo ngato practitioner no mung'eyo kaka onego beni o facilitate therapy mar ngato manigi borderline to that condition bro bedo managed. Challenge manitie kuom borderline mokwongo ni odwaro intensive care. DBT no en gino munyalo bet gi ngato sessions adek week kata mana ng'wen week mani ngeni biro at a cost nikech session ka session donge ngato ma biro timo gine cha biro cha to en gino ma biro kawo time nikech ngani iwuotho kode a lifetime. Mae the form mar therapy mi okirit ni mondo client irom go e office kata ni patient obire appointment yangowa nyaki ikete mubed kako siep mitemo ga puonje yo monego beni odak go kuminano ka explosive rage nitiere tinyise ni nitie kaka there's a different way mwanyalo manage the situation ni kore yudo kaka tamana therapist chande o kawo role mar a friend mar client kata mar patient mare mopogore gi role maro mar therapist ma obet gi office awacho ni an ko inange kachi biro kanyo office to awuoyo to watemre nade mano one of the ways mwanyalo timo go gini to it will take a longer time mondi manage personality disorder mi ineka improvement ntiere a period of time magino brokawo onyalo dhi kata mana for 1 year kitimo follow up ngani mane mumi waluongo ni intensive to kochuno ni nyaki admit ngato nikech en gi borderline unless ni en gi comorbidity en gi borderline to koro borderline ni okete nikech iwinjo kwa wacho one of the symptoms nigin destructive kata impulsive behavior moro mabiro gi borderline en tiyo gi yedhe go mamero ji manyiso ni ko feel kako feel chato kodwa feel kamano to dhi timango ne wacho mai last time tiyo gi yedhe go nyalo end chandruok kore yudo ka borderline miyo ngani donjo i addiction mar yath motiyo ga godo mondo manage go situation mare cha ai to wachako wacho ni ngani koro nigi comorbidity koro sami thiedhe ta wacho ni ok inyal thiedho tu achiel tiwe motimre moro cha koro ichako gi thiedho kongoni kisi thiedho kongoni ai kata mana yath motiyo ga go mamere mamiyo ok owinj kako winjo cha ai to ikete bende e treatment mar ang'o ma en gima ka uthuolo ka to nego ne bende ni ma nengene be koro ni ma nikech mondi thiedh gigi to tedi chiel mano moko ai to onge yath ma ngato bro mi ni mondo muony mondo borderline otimre nade orum
borderline en tuono mithiedho e yo mar psychotherapy kata mana counseling mana kaka wacho no ero, lakini gigo kaka explosive rage, suicidal ideation, mangato winjo ni mondo okaw ngimane. Akiani ba wacho suicidal no? Ni wacho. Mangato winjo ni mondo okaw ngimane kendo se attempt several times kaw ngimane. Gino nitie yedhe mimiyo ngato manyalo duoko that symptom chien. Manyiso ni ka en gi explosive rage chako make to nitie mimiyo ngato maduoko that explosive rage timre nadi duogo chien. Monde ka koro kwatimo kode psychotherapy to bende ene space ma wanyalo timo godo psychotherapy chama owinj gi mwatimo nadi mwawacho. Manyiso ni ok en gima thiedho, en gima bedo managed. En gima bedo managed. Kaito ka thuolo mang'eny kachiel kod kinde malach makaber. To nitiere kaka onego beni kinyalo control ino wuon mondo kik oteri makoro bro kauni kinde kachiel kod pesa mang'eny. Daktari, kapono ni ng'ato neno ni entiere kod chandruoge gi kata oneno ka watne moro entiere kod chandruoge to doher mondo mi otudre kodi kata mondo mi oyud kaka inyalo medo lere mathoth kaka inyalo konye ng'ato, inyalo yudi kanye kata nambiri gi mag simu yo moro amora minyalo tudro godo kodi kata neno ka thuolo omaya wanga mokalo. An ayudra outpatient clinic mara niko Inange Street, number 13. Kidhi kanyo directly opposite City Market, first floor, iluongo ni Arrow House, kanye miyudae as an outpatient. Inpatient facility marwa nawacho kama wathiedhe jogo manigi shida mag yedhe mamero ji to kod mental disorders mamoko madwaro inpatient management. Ne wacho ni wayudore Ngong. Facility wani Ngong kacha iluongo ni Amrek Kenya. To kanyo inyalo go simu namba no nabiriyo beach aboro achiel nono ariyo adek ariyo. Wanawacho 07 588 10 232. Kigo namba no tibro maki, tibro mi appointment, wabro biro to wawuoyo to wabro lerre e gigi. To jigombaka wajga kinyalo konyo. Waneno kaka dhano yudo konyruok. Ero kama na yenya daktari. Wach mogik muwe wagodo odiochieng' maka wuono kotenore kod borderline personality disorder. Apani an gi weche adek. Namba 1. Sabro keto gi machuok. Namba mokuongo ni onge shida maonge solution. No problem lacks a solution. Koro kanitie shida mora ma ng'ato ni godo, wuo gi ng'ato to tim gimoro e the right way makela e wach mar ariyo. Ka in gi tuo mar dendi, dhano tinde timo consultation mang'eny e simu. Iyudo ka ng'ato nigi tuo moro, gimoro chando iye, to kawo simu goyo ni daktari, tienda moro winjo katemre kama, king'e ni in gi tuo. Aseyudo simbe mang'eny machalo kamano. Dhi osiptal machiegni kodi mondo timni assessment. Nitie jok magoga simu kongo kelo tuoche mang'eny. Ngene last time ne wawuoyo weche mamero ji. Ke kongo kelo tuoche mang'eny del mapok wawuoye, mang'eny chiemo ka Nyasaye omiwa thuolo to wabro wuoye. To calls mang'eny mayudo gin jok manigi tuono mar H mikelo gi kongo. Manyiso ni nitie jogo masetero assessment kata mana scans mang'eny to ne stomach cancer giduogo positive. Koro king'eyo ni in gi tuo miwinjo ka dendi nitie kumoro ma ikai godo kata nitie kaka tiendi moro nitie iwinjo ka tuoche mag kongo ng'eny, neuritis, gout, stomach cancer, thoth, liver cirrhosis. King'eyo ni in gi chandruok, dhi osiptal mondo timni scan ma owinjore. Kiki penja ni ikai ni mano nyalo bedo tuo mane nikech imadho kongo mang'eny. Inyalo bedo gi tuoche mathoth, inyalo bedo gi pancreatitis, inyalo bedo gi liver cirrhosis, inyalo bedo gi stomach cancer. To kabi wacho ni en mane nikech an pok atimo ni diagnosis kata mwatimo assessment mang'eyo ni en tuo machalo nade. Koro ng'atno mong'eyo ni tuo odhi otimre nade, odhi osiptal. To ka in gi gino machandi tinyalo go simu, wanyalo guide kaka inyalo yudo konyruok. Mano wanyalo timo, onge shida kanyo. To ka in gi ng'atno ma kongo oheo kata ma yedhe mamero ji oheo, inyalo go simu machiwono to walalre to waneno kaka wakonyo gandawa. Kata ka in gi ng'atno manigi borderline to disorders gi ng'eny, watemo ng'iyo gi achiel. Kineno ka nitie gino machalo ma nyathini nyalo bedo go kamano, tigo agoya simu to watimore nade, wakonyore. Ero kamano. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luogi timo biro mondo mi wago mbaka kendo wayudo kaka wanyalo konyore nikech kokalo kuom mbaka to wakonyore kaka oganda. Thuolo koyudore amor kendo dwoko ni erokamano makende. Erokamano. Erokamano ahinya.
borderline personality disorder ma network mane wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Samori neno ranyisi gi to king'eyo ni intiere kod chandruok. En wach ahinya, en mood swing ma sama tin mor, sama tin kuyo, samoro bende idwani mondo mi itim gik moko ma bende ok gin ga timbeni. Kapono neno ka ng'ato dhi mabor ahinya to tem matek mondo mi yud kony. Mana kaka daktari owacho ni in owuon ine laktar mari in owuon omiyo kichich to yud kaka inyalo yudo kony mapiyo piyo. Nyaka kendo odiochieng' machielo kabokelo ni chenro mar penj laktar Andrew Otieno oriti masani.